Pod wagedo e weche mag siasa kama jatend piny William Ruto kod Raila Odinga gikone ochuoyo kogi ogirimiti matiyo kanyachiel. Kaka jafwambo marwa Ifinyakidi lero chal makama pod medo nyuolo paro kowuok kuom josiasa mopogore pacho ka oganda Jo-Kenya bende rito gi siso mar neno kaponi winjruokno biro nyago olemo. E kar bago romo ma KICC, oganda Jo-Kenya kod josiasa mopogore opogore noyuoro kar rombgi maneno gino wuon riwruok mar Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. Nyasino machuoyo kogne ogirimiti matiyo kanyachiel e kind Ruto kod Raila pod medo nyuolo paro kowuok kuom josiasa mopogore opogore ka moko kuomgi siro winjruok makamano to moko bende kwedo. Kolose gwenge ma Tarbo, kaunti ma Uasin Gishu, jating dai ma jatend piny William Ruto Faruk Kibet owacho ni winjruok makamano biro medo chwalo dongruok mar piny Kenya nyaka rang'iny mamalo. Wirani nitie josiasa kod jotelo moko pachoka masiko ka chwalo mana siasa mag pogruok. Tuwapongeze wao kwa sababu leo hii wamekata shauri kwamba Kenya lazima iende mbele. Kuna viongozi wengine huwezi kufanya kazi na wao hata ukitaka. Kazi asubuhi ni ukabila. Akilala ukabila. Akiamuka ukabila. Mimi nataka kuuliza watu ya kama shetani ashindwe ama asishindwe. Jaod bura Manava Kolo Emmanuel Wangwe bende opoyo winjruok makamano kendo singo machiwo sir mar duond bura mar ODM ne jatend piny William Ruto. Baba akilia, sisi wote tunalia. Baba akicheka, sisi wote tunacheka. Baba akiteleza, sisi wote tumeteleza. Yule anakaa na baba ndiye baba yetu. Na leo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya. Ameketi na baba na sisi kama wanachungwa tunampatia 100% support. Ei otemare, jagoro maduong' mar riwruok mochung'ne johala kata KOTU Francis Atwoli wacho ni siasa makinde ka kinde osethiro ahinya dongruok ma piny Kenya kendo riwruok ma jatend piny William Ruto kod Raila biro medo bero chal mar ochumi pacho kaindi. Komachielo, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ochiwo pache kowacho ni winjruok matiyo kamoro achiel e kind Raila kod Ruto en dhog oganda Jo-Kenya, wach mabende nosir kod jatend duond bura ma DAP Kenya Eugene Wamalwa. Handshake or no handshake, Kasongo will go home. Wangapi wanaamini hiyo? We have business to do. We are not going to be very, very easy. They probably thought that only certain people can lead demonstrations. They also thought that only certain people can lead the opposition. We wanted to know the opposition from today against Kenya Kwanza administration and their stealing lots will face serious opposition from the people. And the people themselves are going to have to lead in this conquest. If you ever read Mbuga's book, Betrayal in the City, this is such a day today. As history is being written today, at Uhuru Park and KICC, the issue is to be or not to be. The question is whether to be with the Gen Zs or to be with Kasongo. That is the choice we must make. Whether we choose to stand on the side of the people of Kenya, kuokoa wa Kenya, ama we stand on the side of Zakayo, kuokoa Zakayo. Oganda Jo-Kenya koro keto wengegi maneno kaponono winjruok makamano biro nyago lemo koso oyo. Ifinyakidi, Ramogi TV, Nairobi.